Domodian e chenrono moting'o pidho yiende kanyakla kod timo ler e bomano. Millicent Adhiambo ni e boma ma Kisumu kendo watudre kode achiel kachiel. Millicent, kinyalo winja to nyiso ni to chenro ni nochakore sa adi to welo mage ma oseyuoro. Erokamano ahinya James Opondo, achiel kachiel kwa wuok e kar yweyo ma Taifa Park mayudore e boma ma Kisumu kaendi, kuma chenro mar neno ni oket Kisumu ma majan dhi e nyime ma bende nochakore nyiriri machien kanyo, ka bende wendo modhial ma oyuoro kaendi ma bende ne wuotho go oganda e neno ni to ere kuonde midwa time ler, ere kuonde midwa pidhe yiende ma bende hao 3,000 gin mage. Gi thuolo ni endi abro tere achiel kachiel mondo mi wendo wa modhial ma en Mama Aida Odinga walos godo achiel kachiel onyiswa ni to ochopo e county ni kata boma ma Kisumu. Ang'o mokele to kotenore kod weche mag nywako lwedo eneno ni oket piny Kenya kata Kisumu ma majan. Gin gik mag mabendo nyalo jiwo jodak ma Kisumu mondo mi okete tim mondo gineni alwora ma Kisumu obet maber makata kafuto mar yamo biro kata gino ma dhongere ndeno ni climate change kata effects of climate change to ok nyal miyo ji midhiero mopogore opogore kaka waseneno chien kanyo. Machiegni nyakwara Mogajwang abro keti mana mapiyo pilar wani to kawuono ichopo kaendi kendo in kade gi nyithindo bende nitiere kaendi gineno ni gin tije mage maginyalo timo, ang'o maginyalo timo e konyo rito alwora kotenore kod futo mar yamo bende kelonwa midhiero mopogore opogore. Inyalo mana leronwa matin kama endi. Erokamano ahinya kuom miya thuolo. Ago erokamano Ramogi TV kuom miya thuolo mar wuoyo kendo e wach matin mar alwora mar Kisumu. Odiochieng' ma kawuono abiro kar ka nikech noluonga kod county government ma Kisumu mondo abi mondo ane kendo wawuoye kendo wapim kaka wanyalo miyo Kisumu obed kamoro maler. Ing'eyo ni Kisumu en e city manyocha onwang'o medal kaka city maler moloyo cities duto manie Kenya ka to kata manie East Africa, Rwanda kende, Kigali kende manene oinge to modongi duto to oingo gi ler. To wadwa next time wan wabro bedo number 1 and en tich mayot mondo wabed number 1. Mokwongo nyakwa ket Nairobi, Kisumu obed kama ler. En kama ler nyiso no kwa wita kalatese plastics molo wuonto chupni mag pi mag plastic ok wita kamora mora. Nyakwa make sure nwa ketogi kuonde monego ketgi to the town bro losonu kuonde monego ketie gigo. Mar ariyo en wach mar pidho yien. Nenore ni pidho yien en gima duong' nikech kwa pidho yien to yien gi bro konyowa e yore mopogore opogore. Sani wachung' kar kani nikech chieng' ok gowa nikech wanie tie yien. To ka bed wan gi yien mang'eny to wanyalo geng'o chieng' gi wach mar yien. Mar ariyo yien gi be wanyalo pidho gi moting'o olembe. Olembe go be miwa vitamins kwa chamo bende ber. Inyalo kata uso olembogo binwang' pesa. Mar adek yien gi eki geng'o yamo matek ma kamoro nyalo muko utewa kata ketho gik mopogore opogore. Omiyo sani wabro timo kamano. Kar kani odiochieng' ma kawuono an gi nyako matin miluongo ni Shali nyocha nwang' award kanene o represent Kenya e New York wach mar conservation mar nyithindo e Kenya in the world. Koro Shali nieri ose pidho owuon en 13 years old to ose pidho yien maromo 1,000. Koro wan joma dongo wan wasepidho adi ka nyathi ma 13 years emosepidho yien malomo 1,000 to dwa pidho 3,000 e ndalo mabiro machiegni ka. Koro ka nyathi matin nyalo timo kamano wan nyalo timo maber moloyo. Omiyago erokamano ni jok ma otiege gi jok mosire mondo tim kamano ero. To wan bende bwana deputy governor imiwa nafasi keni yienwa kama kata ka biro kata ka okionge to wanyalo dhi adhiya to wapidho yien kar kanyo mondo wamek Kisumu obed kama ler. Erokamano, Nyasaye ogwedhi.
Mana kamano nyakwara Mogajonka kisewinjo kowuok kuom wendo wa modhial Mama Ida Odinga mabende ochopo kaendi mar riwo lwedo kanyakla kod jodak ma Kisumu kaachiel kod jotelo mar kaunti ni neno ni Kisumu oket mamajan kaka yorno mar geng'o midhiero minyalo kel kod futo mar yamo mabende osekelo midhiero mopogore opogore. Chien ka waneno ka reye tho, nitiere oula ne ywero ji ka kod kacha, kech bende ng'eny kaluwore kod chieng' marieny nikech yiende ok opidh. Ka kamano mago weche mabende pod wago tach kaendi kwa medo kolonu kachiel gi ethuolo ni endi angne wendo wa modhial dhi achiel kachiel kama winjo chake pidho yien kapok wuoth ochopo Kajulu. Nyasi ni endi ok rum kaendi, en nyasi madhi nyaka odiechieng' makiny wan gi gimoro miluongo ni ng'wech motis ni Kisumu City Run 2023 mabende en ok ng'wecha ma ji bro ringo kaka ji piem cha, ten ng'wech kiringo to nitie kumichung'e ka ipidho yien. Ka kamano taduoko ni studio kionge penjo moro amora James Opondo mondo idhi nyime kod weche mamedo tucho e mesa wa mar keweche mar Ramogi TV. Opondo an komi. Erokamano Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu, kendo ka uchopo Kajulu upidh na yien tiyo bwolo primary school kanyo, an bende awinjie maber ne min piny opidho yien machiegni gi dala. Ka wadhi nyime oyirani jotelo ma imbo mar Kenya wacho ni gibiro tiyo kanyakla kod sirikand Kenya Kwanza mar yudo dongruok e gwengegi, kata obedo ni seyo osebedo ne wach ma kamano. Ka giwuoyo e gwenge ma Chwele, jaod bura John Waluke wacho ni tiyo gi piny owacho en mano mar neno ni dongruok ochopo ne jopiny kaluwore kod singo mane gichiwo. Spika mar od bura Moses Wetangula ojiwo weche dongruok kosingo mago mag apeyni mibiro losi e gwengego. Jambo la tatu, sisi kama jamii za Western tulipigia kura rais wetu William Ruto. Tunamuunga mkono, tunaunga serikali yake na tumepanga maendeleo vile alitangaza Kakamega. Hii barabara kutoka Ruahanga mpaka Chwele Bungoma ameamua ya kwamba is upgraded to level A international road. Inaenda kujengwa upya ili uweze kuchukua heavyweight trailers zenye zinaenda na kutoka Uganda na Congo. Tutaendelea hivyo kuonyesha ya kwamba na kura ambayo inakuja tutaweka kura yetu kwa kikapo kimoja. Uwe kwa chama gani kura tunaungana, tunaweka kwa kikapo kimoja ya William Ruto na Kachakwa kwa serikali ya Mudavadi na mheshimiwa spika wako ndani yake. Jakoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala oseyo jakoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni ewi sinema mane owuok e kar romo ma Bomas odiechieng' manyoro e kinde twak mar Azimio kod Kenya Kwanza kane oloso e kaunti ma Narok e kinde ya apis mag UDA kaunti no. Malala ne ojiwo jotelo mondo onyakwe kar tiyo kod lweny e golo chunga margi. Malala bende ne okwedo weche mosebedo ka ifumo kod ute fambo mapacho ka nitiere pogruok e duond bura mar UDA. Governor ma Narok Patrick Ole Ntutu ne okwayo Malala mondo odhi nyime kod tego UDA motelo ne yiero mar higa mar 2027. Umeona katika ile bilateral talks, bipartisan talks pale katika Bomas, sisi kama chama tulipeana watu wetu waende waongee na wale watu upinzani, kwa sababu watu upinzani walikuwa wanaanza kuchoma vitu, kupoteza maisha za Wakenya. Tukasema tuanze kuongea, na sisi msimamo wetu ni kwamba bado kama chama tunaunga mkono hizo talks ambazo ziko Bomas. Lakini jana mliona yule jamaa anaitwa Kioni, yeye anaamka anasema at hizi talks hakuna maana, yeye anataka kupigana mangumi. Wewe Kioni, we want to warn you tafadhali, wacha fujo, wacha kupigana mangumi. If you have ideas, challenge us with ideas intellectually. Give us
Od bura manyamira upogore kaluwore koda dwaro mar thicho oko gavana ma kaunti no Amos Nyaribo. Kweth achiel motene koda jalup spika Thaddeus Nyabaro oseketo gi oboke michwalo e od bura no juma manyien ka gidwaro ni mondo thich oko gavana no. Kweth machielo bende siro gavana no ka giwacho ni gik miwacho kuom gavana no gin gik minyalo losi kod twak ma ok thicha oko. We have officially done signature verification with our clerk of the assembly. We have handed over the motion to him. The members of the assembly have signed, and we now look forward to the motion being placed on the order paper next week on Tuesday. And then the assembly will have time to discuss about the conduct of the governor, and we want to believe we have a watertight case against the governor, and therefore we believe God will assist us to ensure Nyamira gets proper service delivery. Mambo ni matatu, nikisisitiza kwamba ikiwa ameshiriki katika vitendo vya ufisadi ang'atuke peke yake au tumungatue vile ambavyo tumefanya. We are here to decline and denounce that we are not part and parcel of such wrangles that are baseless, not substantive in impeaching the governor. The 28 who had signed, majority of them had been coerced, threatened to sign. Katika sheria za Kenya, kila mmoja ana uhuru wa kusikizwa kwa njia inayofaa. Inaitwa fair hearing. Kwa hivyo hiyo fair hearing, kwa nini tukifika mahali tunawachilia? Yafaa tumpe gavana fair hearing, akae atuambie nasi tumpe malalamishi yetu. Jotelo mawuok e kaunti ma Meru odhi nyime kod nyiso ich wang' margi ewi gwandruok manie kind gavana ma kaunti no Kawira Mwangaza kod jalupne. Mano mane nenore kaka auka machielo mochimo Mwangaza. Jood bura duto mawuok e kaunti no ne owacho ni giduol achiel ni giol kod gwandruok makamano kendo wero wende mag goyo riti ne Mwangaza. Kinde nyasi mar duoko erokamano e kaunti no jumbe ariyo mokalo, Kawira Mwangaza ne onyiso jatend piny William Ruto ni jotelo gin achudhe madwaro chocho chenro mage mag dongruok ne jodak ma Meru. Midhiero machielo, jatend Migago mar arita Profesa Kithure Kindiki ne okumo romo mag chenro mag Mwangaza mar konyo jopiny mong'ere kaka Okolea program ka owacho ni gisebedo romo mag tulo. Sisi Meru County haiendi mzuri sababu ya mama governor. Madam governor ni yeye peke yake. Kwa hii Meru County haitaweza kubebwa na madam governor peke yake. Haitawezekana. Ati yeye atubebe peke yake, hakuna mwingine akona uhusiano na yeye. Kwa hivyo ninaomba madam governor, kama hata tuunganisha, sisi tuko tayari. Baada ya wiki moja tutakusanya sahihi ambayo iko kwa katiba ili tuweze kumuondoa kwa ofisi. Na ndio maana tunasema hapa katika jimbo la Meru, sisi tukiwa viongozi lazima tulainishe. Sababu kama hakutakuwa na laini, pia maendeleo hatutayapata. Na kwa hivyo lazima laini ya uongozi katika Meru hii iwe moja na tuweze kuungana. When there is disunity among the elected leaders, then the development environment ambayo tungesaidia watu wetu haitakuweko. Kwa hivyo naomba mama ambaye ndiye ako na the highest responsibility ya kuleta wabunge wa national government pamoja, ya bring the county assembly on board, so that together we can move forward and achieve the development agenda ambayo watu wa Meru walitupea kuwafanyia kazi. Ukitaka kufanya mkutano, fanya mkutano kwa kusema sera yako. Useme ile mambo unafanyia wananchi. Lakini mkutano wa kuchochea watu, hiyo tumepiga marufuku, haitafanyika. Sijui kama mmesikizana. Tumesikizana. Na mwenye nafikiri ni mchezo, ajaribu. Nimeona kwa vyombo vya habari
Kuna watu sijui wamepanga mkutano wengine wa uchochezi tu kama huu mahali pengine. Kule Imenti Central, huo mkutano hautaendelea. Afisa za Margarita gwenge magama tungulu kaunti ma Machakos timo nonro ewi wach njore mane otim gi achije moko mane orwako lepo bila kendo manoregi magina kar logo mauta mayudre e genga paya ma Kangundo Road kochomo Nairobi. Andrew Ondengo nigilero mathoth ewi wachno. Otieno ma piny rugodo chieng' tich abich. Achije moko abich ne omonjo kar logo mauta ma Trinity mayudore male gwenge mag Matunguli e kaunti ma Machakos. Tipo mane omaki yango ne achije go manorwako lepo bila ne ochoma achiel kuom jotich makanyo kendo mose bang'e ne giloro ne motelo ne ndhiyo jotije mamoko kamoting'o jarito kendo mayo gi mwandugi. Walikuwa wamevaa sare ya kijeshi, sema ni polisi, full combat, madoadoa na kwa kofia walikuwa wamevaa maski ambao inaonyesha macho peke yake, lakini huko wameficha uso. Wakati tuliamua kutest alarm yetu kama inafanya, so the response tulipata walikuja kama polisi. Tulidhani ni polisi wamekuja, kumbe ni wakora wakatuvamia. Mimi nilikuwa nimeketi pale mbele, wakanichukua, wakanipiga kofi, wakanipeleka huko nyuma. Wakaanza kunifunga, wakachukua pesa nilikuwa nayo na simu yangu pia wakachukua. Jotijego lero ni achijego ne owuok e rode mopogore kendo chiwe sandogi motelo ne dwaro kuomgi omenda gi thuon, gino manokelo kethruok mag mwandu mathoth. Achijego yangore ne oyombo gi omenda maromo siling 5,100. Wakanyang'anya simu, wakaja wametufunga, kukakaa hivi around 10 minutes hivi. SGA wakakuja, tukasikia majamaa wanarukia fence hapo hivi. Wakaepa. Gino manoweyo jotijego kadhogi omoko en ni bor mantiere kind kar logo mautano gi tisendo bila ma KBC mayudore e apaya ma Kangundo kochomo Nairobi en mana kilomita 1 kende. Nyaka gisani tisendo bila nosendiko lipot ka otenore gi monj makamano kendo chako chenro mar timo nonro. Andrew Ndego, Ramogi TV. Erokamano Andrew Ndego kuom lipod no nyakora mogo jonga adhi e yuyo madundo kapok odhi yuyo oneno kacha Lawrence Ouma wacho ni osemuolo chenro kaka pile ka entie Kisumu korando tiengre. Albert Gweya bende wacho ni yudo yodro makare ka entiere boma ma Changamwe kaunti ma Mombasa. Wycliffe Amala wacho ni waneno Ramogi TV e yo maklia wan kod Abuga Odol kawan kaboch kachienga Wieteka Market Homa Bay County. Khalifa Willy Anondo bende wacho ni Mwangaza kod Mutuma bende mora ndimano kutudre kod report mawuok e county ma Meru. Tis nyakwar Nyawade wacho ni James aneni maler kan Sindo Mwalo kendo weche manyien choponwa e yorno makare weche siasa tek piny Kenya kae. Erokamano jo Sindo Mwalo abro mosonu nyadendi moro wan go Ramogi ka bende wuok Sindo Mwalo iluonge ni Ojijo. Erokamano nyakora mogo jong'wa ka yuyo madundo ka wadugo to pod wan kod weche modhuro ka achiel kod weche mag tuke. Kik idhi mabor. E piny ma weche mopondo kod chulo kuoro romoe. Iketo kwe yodwa, ikelo sigu, pile ji ywak, pile ji dhao. Koko ma pile ka pile miyo kwe bedo gi mapok no winji. Kanyal somo nikech gik moko timore odni. Seche ten dhao en koko. Chenro mopondo iketo ayanga. Ng'eni sani koro warom. Lit mani winjo. Awinjo to lit mana winjo iwinjo. Ikrine wuoth makelo parruok ne piny ma weche mopondo nyalo ketho. Dhiambo kod saa 4 mar otieno mana e Ramogi TV.
rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Banderson, Tabule, Billy Affair, Johnny Junior, kod mamoko riwore to mana etiedero. Kawa panjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Kanda tezo watengo bolingo nangai. Riuri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana etiedero. Ngeso kangeso, saparo diambo, mana Ramogi TV. Wekelea na shabiki kaende kabisa. Kaende. Naitwa Onesmus Mwangi Mushina. Nakuru mimi ni mwanabiashara, huwa nauza nguo. Okay. Hii simu nilipigwa niko kwa kinyozi. Kidogo pokea simu, wewe ndio mshindi. Baka hata yule jamaa wa kinyozi kwanza akaacha kuninyoa kwanza asikize nini inaendelea. Nilipata game 10 out of 13. Bahati leo imeniangukia, siku hiyo nyingine ni wewe. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Machiegni kendo nyako Ramogi. Jokanyo mag bunge la mwananchi boma ma Kisumu owacho ni gin e duond jopiny e chenro mopogore opogore ka otela gi kod jakom margi Alice Mira. Giwacho ni gin kod nyalo mar keto sirikal mamalo kod mano mar county tesre mondo jopiny kik hinyre. Bunge la mwananchi bende gilero ni en kanyo ma jopiny nyalo gole pachgi e gigo mabeyo kata ma ok timre makare e piny owacho duto. Kata mana MCA nyalo biro to penjo wach modwaro ni odhi owakilisha e assembly kacha. Kata mana MP onyalo tiyo gi dwaro kendo paro mar bunge la wananchi. Yiero mar bunge la wananchi en kaka yiero kaka migepe mamoko. Chairman nyalo tho, ibiro yier after some time. Secretary nyalo tho, ibiro yier. Jakeno nyalo tho, inyalo yier. Kata jakeno o resign, ibiro yier. Wabiro mondo wasum paro, kendo mondo wariw paro, kendo mondo wachiw paro, kendo mondo wasok godo weche maricho, kendo mondo walos godo gik mabeyo midwaro. Bunge ni gi an kaka ngala osekonya kabisa. Nikech ka paro kabiro Kisumo kana an kijana rawera ma pod tin makata mana dholuo no kia wacho malongo. Kendo an kijana ma ok ne nyal kata wuoye mbele ji. To biro na kae nomiyo apuonjra ni kora ng'e gima dholuo en mapuonj ni kara nyalo bedo ng'ama nyalo wuoyo e mbele ji. Omiyo mane na chiel kuom gik maseyudo kokonya nyaka na chak bire bunge ka. Empowerment en gimwa gedi ahinya kendo en gimwa kawo kwa manani. Mano mi wadwaro ni Kenya wan kaka bunge la wananchi wadwaro ni Jo-Kenya obed empowered mondo Jo-Kenya winj yot kata ka nyathi dhi skul kata wan bende wan kae wan gi joma nyuol, wan gi joma nyuomo, wan gi joma nikech mon bende wan gi joma nyombo. To nyaka bende ni side matindo tindo makagi kacha nyalo bire. Omiyo mane gima watimo, omiyo wan keto mondo wabed gi welfare kendo waketo mondo contribution obedie. Ok en kama yora.
Tendriuroge mara dhowedhe mapacho kao kwedo lipot mane ogolgi girube mag ute buche alwora ma dhowath nam chumbi ni sirikal ochako chenro mar keto dhowath ma Mombasa gi Lamu mar ji giwegi. Jakom riwruog dhowedhe Benjamin Tayari kinde twak gi jofwambo tok bagoromo gi duol masolo osuru olero ni sirikal chiwo manasir mar bero lwasi mag chenro e dhowedhego kotenore gi kwayo mayande ochiw ne sirikal. Telo mar riwruog dhowedhego lero ni moko kuom gwenge ma sirikal geto kod sir makamano gin Lamu Container Terminal 1-3, Mombasa Container Terminal 1 kod Bath 11 kod 14. Some of the stories which are coming out are not true. One thing which I want to say is that KPA is not doing privatization. What we are doing is something called concession. There's a very big difference between privatization and concession. Privatization means that we are giving away the port and another private investor to run the port. But what we are doing is that some of our assets, we are leasing them out to private investors to be able to bring more business to the port, and then we create also and generate more revenue for to this country. Maloyo jodak 8,000 Michael Omani okwedo kanga majaket mwandu moro okao mar darogi elopgi mondo oket kar kunyo mula kotelnegi kod jaod bura Bernard Shinali gidwaro ni kambino ochung chenrogi magitimo e gwengego e kinde mane giromo kod jotend loch nanga makono gimedo ni ok gibiyie kod wach mar darogi e lobno mosebedo anyuolagi kuom higni modhuro. Duve no shirikuisa iniri to holitinho. This is a whole location. It is a whole location, about 8,000 homes that will go away. It is a whole location. We have 3 assistant chiefs, we have 2 chiefs, na hawa watu wote inatakikana waende. And as somebody said, you know, we don't know where we shall go. Serikali ambao ipo sasa ambayo sisi tunahudumia ina utaratibu na hatufanyi mambo kwa kiolela. Tunaelewana mzuri. Kwa hivyo tutazingatia mambo ambayo mmesema, tuongee kwa utaratibu ili masuala ambayo hayakuzingatiwa yafanywe nini? Yashughulikiwe. We are against, especially Bernard Masaka Shinali. I am against any idea of mining here and taking it to Ramula for refining or for whatever purpose. It must be done within Ikolomani. We have nothing against Shanda, but bring us the owners of Shanda here. Bring us the owners of Shanda here. They are the only people we shall talk to. From today, your activities of drilling, suspend them. Sindio? Tenda mbalariany maseku sani koro seyo jatende Migago mar somo Ezekiel Machogu ewi ng'anyo mag jopuonjre madhi nyime e mbalariany no kaluwore gi ng'anyo makinde ka kinde mag jopuonjre mag mbalariany no ewi gwelo mar Douglas Shitanda kaka jalup chancellor margi johala kod jotelo mawuok e gwengego koro kwayo Machogu mondo odonjre ewi wachno mar tieko ywaruok. Jotelogo onyiso luoro margi ni weche mag somo e mbalariany no nyalo dok piny kaluwore ni jalup chancellor pok ochako tich dweche 2 nyaka ne gwele bang' jopuonjre kwedo gwelo mare. Pendekezo letu kwa serikali ni kuhusu vice chancellor ambaye aliteuliwa kuja hapa, bwana Shitanda, ambaye tumekuwa na wasiwasi naye na kujiuliza maswali ambayo hatujafikia kupata majibu. Lakini tunaongopa ya kwamba anaweza angusha shule yetu mzuri ambayo tumekuwa nayo mahali hapa. Kwa kwanza na imekuwa ikiendelea vizuri, lakini tuna hofu anaweza kuja kuileta chini. Ombi letu kwa rais wetu Daktari William Samoei Ruto ni ya kwamba tunao watu wana uwezo katika hii institution yetu ya Seku. Tumekuwa na DVC ambaye amekuwa kwenye kazi hapa kwa muda wa miaka 10
ni mtu anayejua kazi yake na tumemweka kwenye kipimo na imeonyesha ya kwamba ni mtu anayeelewa Seku, anaelewa mazingira yake, anaelewa shida za Seku. Kwa hivyo tunamuomba rais wetu William Ruto afanye tu gazettement ya kumpea huyu DVC mwenye ameishi hapa kwa muda wa miaka 10. Sasa kuanzia wiki ijayo itakuwa ni maandamano ya kila siku mpaka rais asikie kilio chetu. Sisi kama wafanyabiashara wa Kwavonza tuko na huzuni na tunahofia yule Vice Chancellor mwenye ameletwe Seku University, wanafunzi wamemkataa, jamii imemkataa, na tunahofia maandamano yenye itafanyika inaweza haribu biashara zetu na itatuletea hasara kubwa katika biashara zetu. Ya Ramogi kanyo machope weche manyien chenre mar Migago agoniro kamano kuom bedo koda nyaka ne chaki kendo koro chopo e giko weche mag tuke ma waluonu odiochieng' ma kawuono en tuke mag English Premier League kata adhula mayudre piny mar Ingereza ka odiochieng' ma kawuono Manchester City bro rakore kod club mar Nottingham Forest, Crystal Palace bro rakore gi Fulham, ka club mar Luton rwako Wolves, Brentford bro tugo ki Everton, ka Burnley bro tugo kod Manchester United. Nyoko gi Brighton achako koge gi Bayern Munich kendo koro Burnley mo lemonegi mondo kwany points adek. Gibro tugo no elap makataf moka Chelsea odiochieng' makiny bro rakore gi Aston Villa. Tugo maduong' odiochieng' makiny bro bede kindi club mar Arsenal kod Tottenham maniluongo ni London Derby. Tugo no bro tugo kiny saa 10 e wang'e. Nyakora Ramogi bende odiochieng' makiny wabro ng'iyo ng'we kinda mar Berlin Marathon ka jafwambo marwa Michael Kinye ni piny mar Jerman obro miyowa lipod ni odiochieng' makiny, ka bende wabro luwo tuke mag Kenya Premier League ma itugo odiochieng' ma kawuono ka jo Homa Bay club mar Shabana obagono tugo kacha e kindgi gi club mar Kariobangi Sharks, ka odiochieng' makiny club mar Kakamega Homeboys bro rwako club mar Gor Mahia e lap Mabuhungu Stadium County ma Kakamega. Goniro kamano kuom bedo kod reporters waduto moloso ni weche gi Nyakora Ramogi pod gini e jikon gitedo ma ang' no chopo ni saa 1 kod saa 3. Director mara Boba Singo Wafula nyo wacho ni nyo se nyombo koro wanyise ni Poch gi Park ka achiel kod director producer mara Jael Lieta. Ero kamano Nyakora Ramogi bed kod odiochieng' makare. Nyinga en James Opondo. Joema ka twenga jo Kisumu ka julupo ji Park.